mobolore. Ng'at mobolore bro neno gik moko matut. Omiya kwayo ni ng'at maneno gik matut, Jehova Nyasaye ema nyalo miyo ng'ato wang' mar neno gik matut, gik mapok otimore, gik mabiro, to gi kaka inyalo handle them, gi kaka inyalo riwo wich. Ang'eyo ni ok en tich mayot, to ka ubede para achiel kendo wuoyo kaka joka ng'ato, seek opinion from each other, and then wuoyo kaka joka ng'ato. When I say wuoyo kaka joka ng'ato, nyaka ubed kaka joka ng'ato, to uburo go maber. To ka division obede, misunderstanding obede kindu, ma ng'ato ka ng'ato ochako neno ni en bende oromo, nikech kawuono ng'ato ka ng'ato dwaro mana gima konye en owuon. Gini kik obeda personal thing. We gini king'iye ting'iye in form of this nation. Ka uwuoyo kaka jokonagi, to pimuru gini tung'iye matut, to wuoth kanachiel.